kabisa iweri gi stress koro balance life emomiyo kata ka onyisi ni kawuono inyuomi ok inyal nyiero ahinya nikech ing'e ni kia kacho ibro ichako yudo rem koro nyaka iketa balance e ngimani te. Sama koro crisis obiro wacho ni thothne gi chien kanyo nok bedada ji nok ong'e lakteche nok ong'e ahinya nikech ne gibro nyisi niya mama nyathini nigi malaria koro malaria ibro miye ang'o mana yath malaria niluongo gi ni chloroquine flagell gene kaito imiyi panadol nyisi ni dhi ot nikech kata machine mar pimo tuo ringa ibro yudo mana e osiptal madongo kata Kenyatta margi nothoga keka giselose sani koro sani nyalo yudo mana e private hospital emibro yudo test no lakini nyaka ipimri ber king'eyo gino in gi jeans mage miwuotho sama koro crisis obiro managing en ni imedo jatuo remo dok piny koso imiye mana yedhe mag duoko rem chien itime nade koka nanyisi tuo ringa ni ng'ato ka ng'ato dhi kopogore nikech wacho ga ni unique according to your fingerprints kamano koka tuo ringa nitie per patient per person per time koro samoro inyalo yudo ni